ne oganda ma oting'o tuoche, tho mag jamni kaachiel kod ketho alwora. Also lost some animals that have taken the water that has been used for reaching, and therefore it gives us a concern. Ikelno kata capacity building lessons moko kata meetings moko monyalo bedo go on the ground mondo wapuonj go jowa kaka onyalo ritore nikech Migori ni koro osenego ji. Piny Kenya en achiel kuom pinjego mane oketo kokgi e winjruokno mar Minamata Convention mane otimore e pinyno mar Japan e higa mar 2013. Winjruokno mane en manoero mar weyo tiyo kod kwirni mar Migori nikech midhiero mokelo e ngima dhano kaachiel kod alwora. The health, because in mining people are exposed to dust, they are exposed to other dangerous chemicals, they are exposed to a dangerous environment. Midhiero mosekelo achiel Migori kitego mang'eny odonjoga okelo fuolo mang'eny, chest pain, cough nitiere kuome, okelo gik mang'eny insomnia. Higni maromo 8 nyaka ne piny Kenya ket koke e winjruokni mar Minamata Convention, pod oganda mathoth tiyo kod kwiri mar Migori to ahinya e kuondego mag kunyo mula. Wabedo gi more enlightenment ahinya to lakini nikech en gimoro moko indigenous en kaka nonyuolwe kaka wayudo yeda kamani kaka watiye tako koro wang'e more about it. No, an affect shortly to nafwenyo ni Migori mana affecta omnitere kanyo ko tiyo kod mang'eny ahinya. Koro leaders moro mane wa appeal ni mondo gikonywa ne mondo ging'inwa protective devices kaka masks, onyedo gi gloves. Jokony mula wacho ni ging'iyo rach mar kwini mar Migori. Kata kamano, bedo ni onge yo machielo ma ginyalo tiyo godo e luoko mula, koro chunogi ni nyaka gidhi mana nyime kod tiyo kod Migori. Wang'e ni rach to nikech pok wayudo replacement, pok wayudo gimonyalo tiyogo. Nitie other chemicals moko monyalo tiyogo. Migori wasebedo katiyo godo kuom kinde malach. Koro ng'eni watematema mondo watem geng'o, watemo rudhe gi ng'uono kiketo lembi kuma chielo. To ng'ato nofwenyo nitie gima samiluongo ni abuog rombe. Tiwatemo kwa luoko, tokra abuog rombe umwa. To chulo ka maoya mongo ng'ide abuog rombe onge pachwa. E seche mag rito mondo piny owacho omigi yo machielo mar luoko mula, jotend jokuny mula ka otenore koro gi mopogore opogore ma oting'o mago mag piny owacho koro chako chenro mar puonjo jokuny mula e yo ma ginyalo tiyo kod kwirni mar Migori mondo kikel midhiero mathoth e ngimagi. There is a need for following proper safety measures. So here we are training today. We are training all the SM miners so that they can improve in terms of safety. They can also follow mining standards and regulation. Tiere chemicals moko minyalo tigo mondo mwagol godo gold mabeyo. To nikech chemical nengo gi ni malo. En higni mathoth ka jokuny mula e kaunti ni ma Migori to kod liyo mondo koro piny owacho omigi yo machielo mar luoko mula. Kata kamano, mae koro pok otimore. Giwacho ni koro geno margi koro rumo. George Juma, Ramogi TV, Migori.